manikete treasury mane tayo migao mar daro ji kadhi EGP. Ang'o ma gisebedo ka gitimo kinde go te? Goye mbaka gi jogo nyis ni une mugoya piny. Kech une muthuwa gi counties gi. Ang'o momiyo pok uketo akere keke makare mamiyo dar e migao machoni bedo mayot ne migepe gite. Ni kati penje mana ni miya kata mana ranyisi kaka inyalo tiyo gi e-procurement system ni mondo mi achiwe kata ne department kata kambi mora mora mar sirkal. Iyudo ka mago onge. Magi gik mamiyo seche moko governors gi winjo pek ka gidwa kawo gigi. Kata obedo ni wang'eyo ni maling'ling matut en niya, governors gi ong'eyo maber. Onge ng'ama inyalo dhi tiye sirkal kata obed mane ng'ama kama stima onge kata kama internet onge ma chuli gi sirkal ka ok idhi miyo gi namba moro ma nyaka idhi kawe FMIS cha. Namba nye idhi kawe nang'o tiite in e gweng' bungu kucho. Dhi kawo namba cha to ok giwuoye. To kasa chudo ka tidwa kele. Omiyo mana kaka Zako wacho. Nitiere ginene tipo njugu moro ma ji dwa ponde ka. En mibadhi. Gima jogi kelo gichalo joma ponde tipo njugu. Ok di ponde kaka dhano. Gima duong' mogo tach en kuo. In ang'o matek ni kaka jatich sirkal kondiki e county mondo mi register suppliers obede system ni. Mano gima kaka an kaka Hezbon katimo ohala gi sirkal adhi register. Jo sirkal go bendo tim tich monego bende gi tim e kinde mowinjore. An gi pacha Lydia katieko aneno ni pek to nyalo bede joma nigi pek go ema mondo kony mapiyo piyo ok kawo jumba achiel kata jumba ariyo joma olony weche mag procurement gi ok dwa thuolo mang'eny mar erokamano ni ka system rach to nyalo ywagi. Erokamano kuom paro makamano. Ating'o mos wan gi seconds 30 kende wach mogik wabro duogo. Okay, Lydia, an anyalo mna wuoyo gi